maduong' mar Kenya Harambee Stars owuok pacho ka ndio kinyi makawuono ka gidhi e boma ma Abidjan, piny mar Ivory Coast, motelo ne tugo mar manyo tiko tuke mag pinje duto e kindgi gi Gambia. Timno biro yudo sir mar jotugo mamoko mabiro riwore gi jowetegi e boma ma Abidjan bang' rem chopo pacho ka e tugo ne klepe maggi e pinje maoko. Stars biro rakore gi tim mar Gambia mitayo gi kocha machon mar Gor Mahia Jonathan McKinstry chieng' tich ang'wen kapok gibago tugo machielo e alap manyayo chieng' Jumapil e kindgi gi tim mar Gabon. Maendi biro bedo tugo mokwongo ne kocha manyien Benny McCarthy. Everybody is really looking forward for the first assignments of the year, which is Gabon and Gambia. So we just want to thank the federation, also the new federation, starting with the president, Mr. Hussein, and also our able vice president, McDonald Mariga, for making a good, peaceful environment for the players to come and camp and to perform. We saw also the coach, the new coach, believing in a lot of players. He called up a good number of squad, and everybody is really looking forward to this.